Penj Laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. I recommend Sensodyne because it works. Ageno ni riyo maber jahera mar Penj Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en gamorna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng' wago mbaka kotenore kod weche mopogore opogore mamulo ngimawa. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa osechopo e studio. Adwa ni mondo mi warwake mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a, en nyar kanye, olonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni Penj Laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. An gi nyinga iluonga ni Dr. Judith Odenyo Alwala. Athieth e osiptal maduong' miluongo Kenyatta National Hospital, talony e thieth mar tuoche mikelo gi midhusi e del, tuo mikelo gi midhusi e del, mago duto ka in gi penjo nyakwa Ramogi, tabiro duoki. Erokamano. Seche mocho ni tuoche mikelo kod midhusi magi oting'o tuoche kaka mage, kinyalo miwa mana ranyisi matin nono. Nitie tuoche mikelo e del gi dho ngere luongo ni bacteria. Nitie miluongo ni viruses, nitie miluongo ni fungi, protozoa, koro ging'eny. Koro moro ka moro biro e del mopogore opogore, koro nego sa sama in gi tuo e dendi, to nego imany ng'at molony mabiro nyisi ni matuo mane, to ibiro konyi nang'o. Kamano. Waneno ga ni dwe mar adek tarik 24 wabedo ga kod odiechieng' mihingo kata ming'iyo tuo mar TB. Kawuono gi kamwantiere ni aneno ka wantiere machiegni mokalo kod odiechieng' ni. Mori nyalo nyisowa ni ang'o momiyo wahingo odiechieng' ma kama, akae to thor wach kata thim ma higa ni en ang'o? Koro chakre higa mar 1882 emane oyudie tuo mar midhusi makelo tuo miluongo ni TB. Dholuo luongo TB ni Kahera, tuo mar Kahera. Koro odiochieng' higa ka higa tarik 24 dwe mar adek imako ga chieng'ni. Koro higa ni wawacho ni yes, wanyalo thiedho tuo mar TB marum. Koro odiochieng'ni wa celebrate godiochieng'ni higa ka higa mondo mi wamed jiwo oganda mang'eny mondo ong'e ni tuo mar TB nitie, en kodwa, to en tuo minyalo thiedhi machangi. To ka ok othiedhe to nyalo nego ji, kendo en tuo malandore mapiyo piyo. Koro koko geng'e, koro sasa higa ka higa watemo medo jiwo oganda duto mondo ging'e ni tuo nitie, to tuo nyalo landore, to tuo nyalo nego ji mang'eny, to tuo ni koyude dendi tinyalo thiedhi. Kamano. Yes, we can end TB. Teneni wanyalo tieko tuo mar TB. Dr. Judith adwani mondo mipimnwa ni kama wabede gi lakseche gi e piny Kenya ka statistics chal nade, wantiere kanye kod tuo mar TB? Jogo ma game manyien, jogo ma yudo thieth e yo makare, kinyalo mana pimonwa matin ni wabet kanye kod weche mag TB? Koro kaluwore gi tuo mar TB ni osebedo ka hinyo oganda mang'eny, lakini sirikal be osebedo ka kedo kod tuo ni. Kendo osebedo kipuonjo ji mang'eny kaluwore kod tuo ni. To wayudo ne Kenya wakae, kane higa morumo 2023 kanorumo, ne wan gi ji 120,120 manogamo tuo ni kanochopo manogamo tuo ni manyien. To gimomiyo tuo ni pod landore, momiyo pod wajiwo oganda ni tuo ni nitie, kendo nego bed ni gibedo motang' ahinya, en ni nitie ji mang'eny man gi tuo ni, wadak kodgi, but ok ging'eyo ni gituo, to wan be ok wang'eyo ni gituo. Koro yudo ni pod gimedo keyo tuo ni, emomiyo pod tuo landore. Koro higa mar 2023 kane higa no rumo, no yudo ka wan gi
120 120 mar ji mogamo tuoni. To nitie gimilongo WHO en ogai maduong' mang'iyo tuoche duto mane piny mangima. Koro nitie gin kod target. Dware ni kochopo 2035. Sani wani 2024. Kochopo 2035 to nego bed ni wayudo atamalo mar prochiko gabich. Kochopo 2025 onego bed ni by ji duto te man nigi tuo tho mabiro kolure kod tuo ma TB onego bed no duogo chien kuom ji duto ma tuoni. Onego bed ni jok ma tuoni nego onego bed no duogo chien gi atamalo 75. To kochopo 2030 to onego bed ni onge tuo ji matin atamalo 10 kende manyalo bedo ni ni tho nikech tuoni. To kochopo 2035 to onego bed ni kang'eny ahinya to onego bed ni atamalo 5 kende ema tho koluwore kod tuoni. To wang'iyo bende wadwaro ni kochopo higa mar 2025 men higa manyien mabiro onego bed ni ji duto te atamalo 50 ma ji te matuo waseyudogi. Nikech anyisi ni tuoni wadak kode ji kode to ok inyal ng'eyo ni tuo kapok otim ni check moni ong'e ki in gi tuo kati onge go. Koro ka in gi tuo to ok ing'eyo ni tuo jok midak go bende gikia ni tuo to tuo ni medo landore. Koro mano ema idwaro ni tinde kidhi osiptal to tuo mar TB bende kineno ka ranyisi nitie to nego bed ni pimi tuo mar TB kendo wabiro neno ranyisi gi mbele kanyo. Wadwaro bende ni kochopo 2030 target mar piny mangima dwaro ni kochopo 2030 to ji duto te atamalo 80 mar ji man gi tuoni duto seyudi kendo ketgi e yath. Kendo sani sirikal tiyo matek sasa moyudi kod tuoni tiketi e yath mondo mi kikitemo kikibed ni lando tuoni. Kamano. Nikech nyalo bedo kode to king'eyo ni nitiere kode tilande tende ni koro jogo mathoroga motoni bende kwan gi medo dhi malo mokalo. Adwa ni mondo mi waket table ni e screen mondo mi oganda wa onene maber target kata strategy mantiere mar mondo mi otiek tuo mar kahera kochopo hik 2035. Waneno kacha ni kochopo higa manyien jogo magamo tuo mar TB kata jogo matho onego bed ni osedok piny kod kwanda atamalo 75. Kochopo 2030 mano higni 5 koa kanyo to onego bed ni osedhi piny gi kwanda atamalo 90. To 2035 onego bed ni osedhi piny gi kwanda atamalo 95. Kae to bende wachonwa kacha ni percentage mar TB patients kata jogo mantiere kod chandruoge mopogore opogore nikech tuo mar TB onego bed ni 0000. Tiende ni piny owacho onego bed ni aneno kidwa leronwa kanyo. Gima tebo ma piny nowacho en ni gie sani tuo mar TB en nono. Koro onge ng'at monego bed ni tho nikech tuo mar TB. Ni ok onyal yudo pesa. Nitie tuoche mamoko kaka kansa gin tuo ma nyaka ibed gi pesa eka thiedhi. To tuo mar TB tithiedho nono. Koro onge ng'at manyalo wacho ni an ok othiedha kata atho nikech TB nikech na onge pesa. E table mantie piny kanyo. Sani onge cost moro amora ma ng'ato maybe cost ma ng'ato nyalo pesa ma ng'ato nyalo chulo en pesa moting'e go kodhi osiptal. But kochopo osiptal to gimoro amora pim yath ni nono. To tuoni onego bed ni wariwore kanyakla achiel. Emomiyo higa ka higa watemo paro ni ji nikech kokwariwore jok ma tuo kokoyudi to wadak kodgi to gimedo lando tuo koro kwa bichopo target wa. Adwa ni wang'e ne counties wa e pacho ka counties mantiere Kenya kaka to bide counties wa mag Kaluo ni gin counties mage kata gwenge mage ma pod winjo pek mar tuo mar kahera kata tuo mar TB. Anitie map manonyiso kaka tuo mar kori bro yudo ni tuo ni kineno kama orange ni ineno ka ji ng'eny around Turkana, Samburu, Isiolo
To wabiro neno kanyo na achiel kuom gik mamiyo tuo ni landore en ni ka ji odak modhigore ama kok ginyal yudo chiemo maber. Koro wang'eyo gik moko ka Turkana chiemo malong'o onge. Koro yudo ka kuonde gi tuo ma kahera ng'eny king'iyo kuonde gi. King'iyo North Eastern beto tin matin. Mine 60 manen 60 to 100 times 100,000. Koro ken 60 to 100 mano en times 100,000. Koro ibro yudo ni uneno Kaluo, Nyanza, Siaya gi Homa Bay, Nyamira tuo no pod ng'eny kuonde minene colors ma orange go. North Eastern okong'eny ahinya, Marsabit entie. Koro lure bende gi yuto mar jok modak kuonde go. Ibro yudo ka yuto gi ni piny, ginyal yudo chiemo malong'o, koro rateke mege dendgi odogo piny, koro ginyalo gamo tuo e yo mayot. Kamano. Moro in kaka Nyaluo kendo min Luo, gwenge mag Turkana. Dang wapim kod gwenge wa mag Kaluo kaka Homa Bay, Siaya, Kericho, Nyamira, kwa wacho e yore mag chiemo nikech adier kwa kata kor lwasi kaka chale gwenge gi kor lwasi opogore. Kidhie gwenge mag Kaluo wantiere kod rech, kidhie gwenge mag Nyamira gintiere kod matoke, wantiere kod gold mine, kuonde mikunye gold. Tende ni gima timore mana ka pono nitiere gimoro kopogore kod yor nweng'o, okapar kwa nyalo pimo Kaluo gi Turkana gi Samburu mana ka tie gimoro mokanda. Gima nado wacho en niya ni ibiro yudo gimomiyo entie Kaluowa. Ibiro yudo ni king'iyo tuo marayaki, ing'iyo tuo marayaki e Kenya kae ok watim maber ahinya, kendo tuo marayaki omedore e gwengewa ma Kaluo, Siaya, Kisumu, Homa Bay. Tibiro yudo ni jok man gi tuo marayaki yudo na tamalo 25. Jok man gi ayaki atamalo 25 ibiro yudo ni gin kod TB. Koro kapo ni tuo marayaki be ng'eny e gwengego, tibiro yudo ka gibende ginyalo yudo tuo mar TB. Kamano. Koro otudore kod kute mag ayaki emo minyalo wach ni pod ng'eny e gwengewa mag Kaluo. To wabong'eyo gigo mabende nyalo miyo tuo ni bedo mang'eny e kuonde mamoko kod gimomiyo ong'eny kuondego kopogore kod kute mag ayaki, kopogore kod yore mag nweng'o. To ere gima inyalo tim mondo mi ofwenye chon kapok jogo mantiere kode olande ahinya, nikech ni wacho ni nyalo bedo kode to king'eyo tilande to king'e ni lande. Mano bende lure ni to jogi gichiegni kod weche mege thieth machalo nade. Nikech wang'eyo ni gwenge mege Turkana mondo kata ng'ato chopi osiptal samoro ok yot ahinya. Koro ibiro yudo ni ng'ato nigi tuo to lande alanda nikech ok onyal chopi osiptal mondo oyud thieth e yo mayot. Koro nitie gik mang'eny motudore kod yudo tuo mar TB. Kaka na wacho kin kod tuo mar ayaki ibiro gamo tuo mar TB mayot nikech roteke mege dendi oduogo piny. Kok inyal yudo chiemo malong'o ibiro gamo tuo mar kahera. Ka bende ok unyal yudo thieth nikech ka un kamoro ok unyal yudo thieth ute, koro tuo medore ameda. Koro yudo ka namba mar jok matuo dhi malo ema waneno e gwenge mwaneno go. Kamano. Akwayo ni mondo mwakaw yweyo, kwasekaw yweyo to waboduogo wang'ie tudruok mane tiere kind kute mag ayaki kod tuo mar TB. Connection mane mantiere e kind ariyo gi, nikech awinjo kinge komatini mondo iyud tuo mar TB yot mokalo kendo ni malo mokalo kapono nitiere kod kute mag ayaki. Kamano. Yenwa mondo mwakaw yweyo jahera mar Penj Laktar, ma en twak mokadwa no bai kidieny mar ariyo, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. To en ang'o mwadwa tim mondo mi wageng' chandruok ma wantiere godo mar tuo mar kahera? No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from
$1,190 Santorini or Mauritius 5 days from $1,160 Maldives 5 days from $1,799 Bali 5 days from $2,000 View Travel, dream, explore, discover. Dial *487*3# to get this song. Mabiro Ticha Beach eng'e thumbewa. Madanji go thum kia ano kapiem gi ng'ato. Ago thum ni mondo amor jo. Ang'o ma isegombo ng'eyo ewi jathum mar rumba Madanji Perimeter? Ne pod an gi geno and I picked up my pieces. To bende ing'eyo ni ne en achiel kuom jopuonjre mag Musa Juma. Tudri gi Solomon Atito Kafaya, Ticha Beach ni. Kochakore sari okinyi, e Ramogi TV. Kik bai. Ikrine wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Penj Laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu en kidieny mar ariyo mabende wadwa ni wagoye mbaka kotenore kod tudruok mar kute magayaki kod tuo mar TB kata tuo mar Kahera. Kane pok wadhi e yueyo kanye kuma ne Dr. Judy ochakomulonwa wamula ne kanyo matin kati wadhi nyime. Koro gima temo wacho ni kapo ni in gi tuo mar ayaki kendo kapo ni okine yath to yot ahinya mondo yud tuo mar TB. Wasebedo kwa wuoye e tuo mar ayaki e ndalo mokalogo mang'eny kendo no ayudo ni tuo mar ayaki gimotime dendi en ni oduoko rotekre mege dendi piny mege goruok kod tuo yoyote modonje dendi. Koro achiel kuom tuoche romogo sakasa kata wuothe ndara timango en midhusi makelo tuo mar TB. Nikech kwa wabiro neno kaka tuo mar TB keli del, ibiro yudo ni ka ng'ato pon ng'ama nigi TB ofuolo. To samo fuolo no to ogolo germs mege TB go to koro gin e dierwa kae. To ok gibudh e yamo, but ka in machiegni tibiro yudo ni inyalo yweyo gi tigamogi. Koro samwa idho mtoka, sama wan kamora mora kata kama ji okudore, okwang'eyo ni ng'ano man gi TB. To kapo no fuolo mogolo gi oko, tibiro yudo ka igamo. To kisegamo, to ka dendi nigi roteke makare, tibiro yudo ka dendi biro gore kendo onge okibibedo gi tuo mar TB. To koyudo ka dendi yom, to biro donjo kendo biro chako nyuolore kendo biro dak, to koro miyudo ni TB iyudo e yo mayot. Tuo mar TB en wan kode, wawuotho kode kamora mora. Koro lure ni dendi otegno machalo nadi mondo gore kode. Koro koyudo ka dendi yom kaka jotuo man gi tuoche kaka kansa, ang'o maroteke mege dendi oduogo piny, game yo mayot. To koro HIV to game kabisa. Kendo ka in gi tuo mar ayaki to okine yath. Ibiro yudo ka dendi nyosore, kendo ibiro game mapiyo kendo nyalo kata mana negi ka ok ikaone okang'.
e sama kare. Kamano. Iwacho kata ni thoth ne ji wuotha kode odiechieng' kodiechieng' e matatu e chiro kamora amora. Ponono ni intiere matatu to ng'ato fuolo okeyo kutegi e yamo ka atigame. Iwacho ni ka dendi otegno maber, dendi biro gore kode. Thoth ne okawo thuolo marom nade ka ponono ni dendi ok otegno mondo mi ochak nyiso ranyisi. To process ni chal nade? Odonjo gi e dhogi kata odonjo gi e umi kaeto? Koro gima timore en ni ka intie kamo yaore, kama open, to biro lal. Nikech en gima bet kanyo, gima obro bet e yamo kae just for second. Gimoro 30 seconds. Koro kapo une ot, uloro drisa, uloro the ot, to konyal wuok. Une matatu, olor drisa, okonyal wuok. Koro obro lodhe e kae. Koro ng'ata ma yueyo to timango to game. To ka wanyalo puonjore nikech iyudo jomoko kodonje mtoka to gima gitimo mokwongo en loro drisa. Ineno. To kise loro drisa ka ng'ato nigi tuo e iye kanyo to yot mondi gam. Ka un kama odhigore kaka ji dhi e chiro, ji dhi timango, yot mondi game. Koro gini en lweny manyaka wakedwa duto. In sasa ma intie iwacho ni ng'at man bathino kawe no tuo nyaka bedni opime mong'eye no kutuo. Koro sasa nyaka ritri e yo makare. Koro kik ibed machiegni gi ji ahinya. Kinyalo yawo drisa yawo mondo ka nitie tuo moro amora to mondo dhi. Ndalo manwarwako masks cha ne tuo ma TB oduogo chien kabisa nikech ji ne geng'ore. Koro ni yudo ka okolandre. But kane ji oweyo rwako mask tiyudo ni pod odhi mbele. Kata kok TB kende, tuoche mamoko kaka corona, ang'o, gin gik ma pod ji nyalo yudo. To koyudo ka dendi rotekre odhi piny, tinyalo game e yo mayot. Koro en kedo manyaka wakedwa duto mondo waduok tuono piny. Kamora amora ma wantie. Kamano, bedni ing'eyo ni jok ma in godo inyalo miyogi, to in be sasa ma iwuotho gi ji ng'e ni nyalo gamo tuo. Koro nyaka waritre e samora amora. To ritruok en ni kik ubed modhigore. Kinyalo chiem a balanced diet mondo mi dendi oyud roteko ma gimoro amora madonji dendi to nyalo gorego. Kamano. Erokamano nya mana kaka wanene picha ka ani onyalo wuok kuom ng'ato to dhir ng'at machielo, obede muya ka kuom onyalo romo nyiriri 30 seconds to bende olala kae to kigame ma abuduoki chien matin Dr. Judy. Ponono ni game to rateke ni mag del ni piny. To odonjo igame kokale dhogi kata kokale umi nikech yue ene muya ka odonjo e system nango, odonjo kanye kato bedo nango mondo mikoro chaka golore oko, ochak nyiso ranyisi ni nigamo tuo ma TB. Odonje umi, odonje dhogi kaeto kose donje e dhogi kata odonjo gi dhogi amonyalo donjo gi umi nikech umi gi dhogi nitie kama giriwore. Kaito biro to donje e obo, e lungs magi. Koro kodonje lungs kanyo, ema koro iyudo, be sasa, kodonja ni to dendi chako gore kode. To kaponi dendi yom matin, to brodhi to donjo e obo mari, lungs. Emineno ka ogor kanyo go. Koro kose donjo e obo, to odhi to donje iye, to chako nyuolore. Koro chako nyuolore mos. Sechego podo kiwinj gimoro. Nyaka gimoro ndalo 14 to 28 kama. Kori chako matin ifuolo. Ibro chako gi fuolo. In fact, ng'amineno ka fuolo to enena fuolo makata muony nyath to fuola. To negi chak suspect ng'ani nyaka bedni en gi tuo mar TB. Kori ibro chako gi fuolo. To kaka imedo fuolo no, kaka imedo gole oko. Nikech sami fuolo to chembe go wuok oko. Koro biro nyuolora yo boeni kae manyaka gibed mang'eny. Koro ka gisebedo mang'eny, ka gisebedo mang'eny tema kori chako timango, ema kori nyalo chako yudo ranyisi mege TB. Koro ranyisi en kaka sewacho, kifuolo tifuolo makati muony yath okwinj, ifuola. To kochopo gotieno tibro yudo ka dendi golo pi mang'eny. To bendi ola sate. Samoro bende ionge gi hamu ma chiemo. To wacho ni chiemo gero del. Koro ka ituo to chiemo be ok inyal chiemo to nyiso ni ok inyal konyo dendi mondo ogore kod tuo. Koro ibiro yudo konyoso dendi
to nikech okichiem to tuo bende gore gi dendi, ibiro yudo ka kilo mari be duogo piny. Chopo kama kilo mari oduogo piny, ae oboni be koro gigi osenyuolore obedo mang'eny, koro kinyal kata gipong' e lungs ni ma okinyal kata yueyo maber. Iyudo ki yueyo to igamo yueyo. Seche moko kifuolo to koro sechamo oboni ma kifuolo tifuolo kata remo. Ibiro yudo kata iol nikech obo mari ema oting'o oxygen mwa yueyogi. Koro kapo no obono rach, tibiro yudo koko nyal kata mana kawang'o, ok onyal keto oxygen moromo monego ben dhi e remo to dhi e dendi duto. Koro yudo ni kiwuotho matin tiol. Koro magi duto kapo ni waneno kuom jatuo, to nego chich ni jatuo ni nyaka bedni nigi TB, mondo timang'o, mondo tere, mondo timne pim. Mondo timne pim manyalo ng'iyo gima time mondo konye ka support nitie. Aneno ka kikelonwa picha maber mokalo kaka oganda nyalo yudo tuo mar TB. Iwacho kacha ni nyalo yudo TB ka wayueye muya maneno yo achiel, kato komachiel iwacho ni kapo nono ni moso jago no, samuri moso ng'ato gi lwete, samuru king'e no fuolo to we kutego e lwete kata no jir, kapo nono ni moso ng'ato. Kata neno kacha kiketonwa ni kapo nono ni riwo chiemo kata math, kata gik ma jago no matiere kod tuo mar TB, mago gin yore ma ok inyal yudo godo TB. Ok yore ma ok inyal yudo godo TB. To miyo kapo nono ni ng'ato omosi, kikiluo ni ng'ato dhi miya tuo mar TB. Iriwo ng'ato gi chiemo, kikiluo ni ng'ato nyalo mi TB. Koro nitie ranyisi mege TB, but wadwa ni nitie yore ma ok inyal yudo go TB. Kapo ni jok moherore ikis ng'ato ionge, mano ok inyal yudo TB. Ama dho gik moko mege toothbrush gi to konego wa share, nikech nitie tuoche mamoko ma ji nyalo yudo. Odho TB to kinyal yudo gi mano, nikech awacho ni TB iyweye to donjo, kendo inyalo mna game sama ng'ato be oyweyo ama ng'ato ofuolo. Koro gi elweti to pod nyaka wabed motang' ahinya, nikech nitie jomoko mafuolo to keto lwetgi kamae. Onego bed ni watiyo gi handkerchief kata tissue mondo ifuol, to ka ng'at mafuolo to keto lwete kamae, it mean ni nyalo wegi e lweti. Koro kimoso ni nyalo yude kimoso ng'ato. Koro onego wabed motang' ahinya, kata sami moso ng'ato kik nitie gik manyalo donjo, but wayudo ni okobudh e yamo ahinya. Koro kimoso ng'ato to after gimoro 30 seconds to sed. Lakini ok onego ikaw risk, donge? Ok onego ikaw risk, ing'e ang'e ni samoro en kama iseneno ranyisi gi to koka ok onego ikaw risk. Ka ber onego wabed motang', sate onego bed ni wan motang', nikech inyalo gamo tuo mora mora. Pono ni ng'ato oseneno ranyisi gi kuomi in owuon kata kuom ng'ato matiere machiegni kodi, wabire siptal kaka koro kama itie Dr. Judy. Thothne utimo diagnosis mar TB nang'o, kata utimo nonro mondo mifweny ni ma TB nang'o, nikech wantiere kod tuoche mamoko ma bende nitiere kod ranyisi modwa chalo kod ranyisi mag tuo mar TB, mondo mipogi ni ma ok en TB, ma en tuo ni, ma en tuo ni. Koro mokwongo gima wabiro timo, nyaka iwuo gi jatuo, nikech jatuo biro no tuo. Koro wuo gi jatuo kendo penjo molure kod tuo ni. Koro kalure kako biro nyisi, ibiro yudo ni gik monyisi go indiko gi piny, to kalure gi lony mar daktari, ong'eyo ni gik ma jatuo ni wacho na gik mowinjo, nikech jatuo to ibiro penje kako winjo gimokele, obiro nyisi. Koro kigomba ka gi jatuo, to sami gomba ka gi jatuo be onego bed ni en thuolo mondo nyisi gima timi. Onyisi adieri. Nikech samose biro gi TB, ibiro yudo kipenje kata to be isega ng'eyo halni ni mar HIV. Koro kik ibed ng'ama riambo. Iwacho ni siri ni inyalo nyiso Nyasaye, to namba 2 inyalo nyiso daktari. Gi lawyer mari. Koro obed thuolo mondo nyis daktari gimoro amora kalure gi tuo ni mondo mi oyud kaka ikonye. Koro kisegomba ka gi jatuo, to jatuo ibiro timone gimiluongo ni physical examination. Koro itemo mulo fuondine. To
molo ahinya ibiro yudo ki imulo kore gi stethoscope. Itemo ng'iyo ni to muya oyueyo manadi, otimo ang'o gigo. Then ka kitieko mano to inyalo timo ne jatuo, inyalo goye picha mondo ng'iane kapo ni en ni oboyene e marach, nikech TB opogre. TB nyalo mako fuondi mora mora e dendi, mak mana yie wich gi lak emoko maki gi kogno. Ai kapo ni jatuo fuolo to inyalo kaw okego mare titere lab. Koro inyalo ter okegi lab, inyalo goye picha, then daktari nyalo timo ne examination to kod wach ma jatuo onyiso daktari. Koro gigi duto kar gi 4 ibiro yudo ka timang'o ka ibiro yudo ni jatuo nigi TB kata onge go. Koro koseyud ne nigi TB temitim ikete yath. To dware ni sama oseyud ni nigi TB, ji duto tete mudak go onego bedni ng'eni in gi TB ni tikia chieng' mane yude. Samoro ne yude kata 3-4 weeks ago tok ni ng'eyo. Koro seche ma isechako neno ranyisi ma wacho ni biro kind ndalo 14 gi 28, ibiro yudo ni samoro isemiyogi kata jok midak godo kapo ni rotekre margi ni piny. Koro dware ni inyiso ga ji ni kel joodu duto ama dhiuru machiegni kodu mondo dhi otimnu screening mar TB. Mondo koyud ni ng'ato nigi TB tikete thieth kapok TB omedo landore. Kamano. TB nyalo mako fuoni duto te mag del. Onyalo mako obo, onyalo mako chuny, onyalo mako nyimbich, onyalo mako duondi, onyalo mako kamora mora e dendi mak mana yie wich, lak kachiel kod kogno. Ibiro timni nonro mopogore mondo ming'ia ne kapo nono nitiere kod TB koso ooyo. To kapo nono nitiere kod kute mag ayaki ochuno, nyaka timni test mag TB gi. Kapo nono ni nitiere kod TB ochuno, nyaka timni test mag HIV, magi gimoko mathoth wabong'ie kidieny mar 3 mar chenro ni, mabende biro bedo mari mondo migo mbaka kod Dr. Judith mantiere studio odiechieng' ma kawuono wago mbaka weche mag TB. Kiki sud kata matin. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $840. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. You travel, dream, explore, discover. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima ma pile ka pile. Tiprosa dawa iwacho neria marach kendi dwa hewe kendi riambo moingo dawi. Wuoth kodwa sama wanono sigendni mabeyo mag gwengewa. Ng'e ber kod rach, mor kod kuyo ma ng'ato nyalo yudo e wuodh ngima. Asai mama. Nasi kwiri ni okan mama ukiche kilunga gi nyingno ero. Mama nyisi. Riuri kodwa mondo wane sinema mabeyo ahinya ma uwinjore wawinj kendo wamorgo. Kendi ng'eno wono sipi mabeyo lakini ntie kumakete mani. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Kik bai. Chakre kinde mosekalo nyaka e chuny ngima.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. So mimi nimeenda hapo wananiambia sasa hatuwezi fanya, hakuna mtu anayeenda kwa ward, hakuna daktari anafanya kazi. So you have to go back mpaka siku daktari wataacha kugoma. Piny owacho manyo yore mag loyo dwach lakteche mang'anyo margi koro osemedo rocho sekta mar thieth. The new variant JN1 is a sub-variant of the Omicron variant. Migao mar thieth onyiso jo Kenya obed akicha kaluwore gi luoro ni dibed ni kit midhusi moro manyalo bedo mar coronavirus luorore e pacho ka. TikTok and other social media platforms are increasingly being used to spread malicious content. Piny owacho medo jiwo duonde e chenro matemo gayo kako oganda jo Kenya tiyo kod kuonde tudruok mag mbui. Tunalima hapa lakini soko hatuoni. Variety ni ok ober ahinya for processing plant wa mageto ng'anya. Yangore jopur rabuon ma Migori opur kit rabuon ma sani jo chiemo ohero. Make godo kane wang'io kacha ka intiere kod kute mag ayaki nyaka pimi TB, ka intiere kod TB nyaka pimi kute mag ayaki koso. Bende kik wiwil ni main kidieny ma bende inyalo go mbaka kod daktari omiyo bed thuolo, inyalo go simu kotenre kod line ma inene screen mari ka wadhi nyime kod twagni. Daktari kanye mane wawe kanye mwachake godo kochuno mondo mi ibed tested kapono ni intiere kod TB, pimi kute mag ayaki kod vice versa. Chuno to oko chuno. But koro wang'iyo ngimani, wadwaro mondo wakonyi. Koro wanyalo mana penji ni waneno ni in gi tuo mar TB. Wagombo ni kapok no pimi tuo mar ayaki, wagombo ni wapimi tuo mar ayaki mondo mi wang'e hali mari. Nikech ka in gi tuo mar ayaki, ta wacho ni tuo mar ayaki gore gi roteke mege del. To ka ok wanyal thiedho tuo mar ayaki, nyiso ni pod dendi onge kod teko mar gore kod tuo mar TB. Koro en mana gima wakwayi ni kiyie to wapimi mondo kituo to mondo koro wami yedhe mega ayaki to wami yedhe mega TB. Koro ibro yudo ni bang' ndalo matin sana tiyudo ka jatuo obiro malo. Yena ka usimbi Evelyn, Come on. Evelyn, hello, Penj Laktar. Machiegni? I'm the pipeline. I don't think I'm going to so sometimes I'm boy. So for send mom kata wigi when I tell about last month, I kapaga rio di marare. So no go for sign more. But daktari majua mmenyi sangi o suspect. Lakini kana go picha tonge dimano you don't know you toka korele. So follow no si ko follow mini manaka kore yuwa. Kora penyera ni kora atim nango. Kaduoko Evelyn mantie pipeline nitie gik mang'eny manyalo miyo nyathi fuol. Nitie gima waluongo ni allergy. Samoro nyathi nigi allergy mar gimoro mapok ofwenyo mofuolo. Samoro adier nyathi nyalo bedo gi TB, akian be gise temo pimo okego mare mondo ong'i ni kaponi nyalo bedo gi tuo mar TB. Nikech samoro picha ok nyal gole maber, to kosegoye picha to koyudi inyalo pim okego bende. Ka bende onge to nyisore nitie tuoche mamoko ma bende nitie yobo manyalo miyo nyathi fuol. Samoro bende ka nitie gimoro miluongo ni adenoids, nitie koro yudo ka gintie nyithindo mapod tindo gin e duol kae. Koro nitie nyithindo moko ma mekgi dongoga maboyo. Koro yudo ka kosedongo mobedo mabor to ogwaro duol nyathi.
koro yudo ka nyathi fuolo koro okang'eyo to nyathini dibed ni ofuolo to en gi liet nikech liet en achiel kuom ranyisi mibro neno kendo iyudo ka kapo ne en TB tiyudo ka nyathi kilo mare be duogo chien ok ochiem maber dongo ne be koro ok dhi maber koro nitie gik mang'eny monego bed ni ng'iyo kano dhi Mbagathi to yudo koko yudo kony onyalo dhi kama chielo kata Kenyatta nitie daktache molony e weche megobu erokamano koro kidhi ir daktari aina no to obro timo ne test moko mopogore opogore mabro nyiso gima timore kuom nyathino koro kiko linga ni nyathi fuolo ni no nyise no onge gimo yude picha onyalo dhi kama chielo mondo mi okony nyathi anapani mane gima mondo mi otim kiko ling nikech Honda Saidi benitiere kaka bro inyo kore nyathi antiere kod simu machielo halo penj laktar machiegni amino mondo penja machiegni omolo an gi tagruok wawinji dhi nyime ko awinjo ka daktari owacho ni nitie tuono manyalo mako mbezi to an gi tida ni obino osekawa jure ni kawinjo kowacho wach liet kama ninde ka gitimo otieno to liet maka kabisa moketa nikech gik otieno gi mokasa ang'wen taluoko rakini koro gini koto nitie moro manyalo biro maliet nyalo maki koro okonya ane to nitie ka dhi osiptal machiegni gimo jumbe 2 to napimo ne daktechego to ne ginyisa ni kikwongi ka wane remo ane koka gibugi nyisa ne ni to duoko buok na koro kawinjo gima ko daktari owacho sani adwa ni daktari okonya ane koro atim na iwacho ni nitiere gwenge mage an mbiwa kamoro ni Kogodi Division erokamano ahinya kete mana ka daktari biro duoki yena mondo mi akaw simu machielo halo penj laktar halo penj laktar machiegni wawinji Roslyn kawuok Awendo machiegni Roslyn tuo mar kahera ni nomaka 2007 asetemo thieth mosetimne nyaka CT scan koro shida ni lang'na CT scan nogolo ni oshrink lungs koso lang lang obo koro ok anya ting'o gimoro kata matin kata pith matin ok anya twenyo aol kabisa koro napenjo daktari to be nitie gima anya timo mondo at least lang'na ni onya duogo e wang'e koso erokamano ahinya erokamano daktari biro duoki koro kwachako gi omolo nowacho ni ndhiwa kamano adwa winjo ka gima owacho ni nokaw rembe mondo dhi opim ok ang'eyo ni oseyudo duoko kata oyo wacho ni tuo mar TB nyalo mako fuondi moro amora e del mana kopogore gi yie wich lak to kod kogno koro onyisowa mana kar liet ka kende ok onyisowa kapo nofuolo kata koneno ranyisi mamoko nikech sasa ma in gi tuo e dendi tuo mikelo kod bacteria fungi viruses gi ibiro yudo ka ng'enyne liet biro e dendi koro inyalo bedo ni in gi tuoche mamoko makelo liet e del koro inyalo mana ng'eyo ni to en ang'o kapo ni wacho ranyisi mege TB koro ne wacho nitie fuolo kapo ni en TB momako bo to kapo nomako fuondi mamoko tibiro yudo ka jatuo nigi lietno jatuo kilo ne dhi ok onyal chiemo maber gik moko ainago koro gima nyalo konye en ni odhi osiptal ok ang'e ni odhi e dispensary ama ne odhi osiptal mane mondo timne nonro makare nikech osiptende madongo mibiro yudo level 4 level 5 mege counties go ibiro yudo ka gin jomolony e tuoche ma mege kaka kahera gi
Koro nyalo dhi kendo kaponi to nwasewacho e ndalo mokalo ni kaponi dhi osiptal to othiedhi tiyudo ka onge lokruok. To gima ber en mondo idogi. Kik iwach ni asedhi to be onge lokruok. Dogi tinyis ng'ama nothiedhi pod ok awinjo maber. Onyalo miyi referral mondo idhi osiptal maduong' ne mano minyalo timnie nonro mamoko. Kata onyalo nyisi ni koro dhi e ng'at molony. Ka en nyimbich dhi e ng'ama olony e nyimbich. Ka en lungs to dhi e ng'ama olony e lungs. Koro pod anyalo nyiso mano molo ni gimotim en ni odhi e step machielo mondo oyud opinion machielo. Ka jatuo mantie awendo kapok wadhi awendo Dr. Judy ang'o kendo manyalo kelo liet mang'eny e del ma kochopo saa 4 otieno to kamonindo ena pi en owuon dende ochwakore kabisa dende golo luya mang'eny en liet kopogore kod tuo mar TB ang'o kendo manyalo timo del kama? Ineno kata ka in gi tuo kata tuo mar malaria ka in godo to ok oyude kendo ok othiedhe sama ler inyalo sweat to tuo malaria ibiro yudo sama tin dendi golo pi mang'eny sama tin koyo chami koro tuoche mantie del mang'eny ibiro yudo ni kata system ni moro nitie gi shida moro emang no mi koro dendi chwakore no mi to sami neno ka dendi chwakore en dendi temo gore kod gik moko modonje dende onyisi ni gimoro bende rach onyisi ni gimoro rach koro ne giring matek idhi osiptal mondo dhi okonyi yiena mondo mi akaw sim Samuel kapok wadhi awendo erokamano ahinya Samuel halo penj laktar hello dwok dond TV ni piny kiyie Samuel nachaka tuo Samuel koro sani dwok dwond TV ni piny kiyie mondo wawinji maler koro yaketuo tuno mita amuonya natieko dwe mar 2 mar higani to sani onge gimoro amora manyalo tiyo to aol ma onge gimoro amora manyalo kata tiyo to kadhi osiptal indikona ma yedhe moko kod insulin to sani daktari okona ni mondo adhi anyiew inhaler to nyatieko muonyo dwe mar 2 koro ni daktari niere kaka onyalo konyo wadwok jawendo mondi wadhi ka jawendo mondo koka waduogo kon nikech gidwa chalore olo mang'eny koro gima timore en ni obo the lungs lungs chalo kaka engine mar gari lungs to kod adundo koro gijotiyo karachiel koro ibiro yudo ni ka ng'ato nigi problem mar adundo to bende ool to ka en gi problem mar obo bende ool tibiro yudo ka nitie jawendo nowacho ni nonyise nitie kaka obo mare oshrink nitie tuoche moko nitie gimoro iluongo ni pneumothorax kapo ne nitie TB no lure ni to nochami machalo nadi nikech kapo ni nochami ahinya ama idhi kodeko ibiro yudo ka noseketho oboeni koro biro kawo muda mathoth mondo oboeni oduog kare kaka ne gin to ginyalo duogo ma giduogi ginyalo duogo mwacho ni TB ina tiba so ginyalo duogo to nyalo kawo muda matin kalure to nidhi ka oboni osekethore machalo nadi to ka jawinjo mogik ni wacho ni notieko muonyo yedhe dwe mar 2 to wacho ni obo kae bende nitie tuoche mopogore opogore koro inyalo yudo ni TB to nothiedhi morumo bende dware ni kitieko muonyo yath nikech nitie gima luongo ni follow up kichako muonyo yath bang' dweche 2 ikawo kego ipimo bang' dweche 5 ipimi kitieko dweche 6 bende ipimi mondo one kichango kata kichango nikech samoro yedhe mani muonyogi ok otimang'o ok othiedho TB mwaluongo ni drug resistant TB koro dware ni kitieko bende idok e osiptal mondo pimi kapo ni TB orumo kata ok orumo to kaka nawacho ni TB ketho obo samoro ketho boni ma
pod oboni ok otimang'o, ok recover kaka onego gibedi. Koro muya ok donj maber kaka dwarore. Koro nitie kuonde moko ma pod odiyore, muya ok kal maber. Koro ibiro yudo ka mondo mi iyue maber, iwacho ni nti gi inhaler ni mondo timang'o, mondo yaw kuonde ma pod otimang'o, kuonde ma pod odinorego. To kin gi TB, ranyisi ma owacho ka TB pok orume dendi, ranyisi ma owacho kande, deli bedo maliet, iol, ionge hamu mar chiemo, ibiro yudo ka pod gintiere. Koro en gima ber bende ni kitieko muonyo yath, tidogi osiptal ma pimi, ma yudni TB othiedhi. To be ne wapimo HIV to be imuonyo yath. Koro mago duto. Koro pod jatuo onego be ntiyo gi daktari mare. And dakteche ni kanyo mondo mi gikonyu. Onge ng'ama inyalo riemb ni osethiedhi koro kinyalo. Koro dog dala. Erokamano ahinya. Amor mokalo Dr. Judy, aneno ka thuolo ema omayo wawang'wa. Kata kamano dagombo mondo wadhi nyime kod twagni nikech pok wang'iyo ka po nono ni ng'ato komuonyo yath, ang'o madhi timore kowe yath gi kore, ang'o madhi timore. Kata kamano, wach mogik miweyowa godo kuminyalo yudie kod namba ni mar simu. Wach mogik maweyogo jawinjo en ni kedo ni en mar ng'ata ng'ata. Koro waduto wariwre uru mondo waked gi tuo mar TB. Kineno ng'ato man gi ranyisi ma wacho kande, tem mondo item hoye mondo dhi osiptal nikech odhi lando to in bende odhi miyi. Sirikande wa bende counties kucha wa make sure ni yedhe nitiere mege HIV gi mege TB mondo mi oganda wa ng'ata ng'ata bed motang'. Ikiani jirandi nigi TB kata onge go. Koro bed motang' seche duto. Kidwa yuda sim inya yuda 0745 442 020. Inyalo nuono 0745 442 020. Ibiro yuda to mana kigo simu seche mowinjore, seche mege tich. Erokamano ahinya. Mano en Dr. Judith olonye weche mag tuoche malandore, tuoche mag midhusi kaka tuo mar TB kachiel kod kute tuo mar ayaki. Iwinjo kacha ni ji duto te nyalo bedo ni oting'o kutegi to samoro dende motegno emomiyo ok one ranyisi gi del kaka chal opogore. Maduong' moloyo, kapo nono ni nyalo rwako mask, med rwako mask. Kapo nono ni donje matatu, yaw drisni. Ne ni dhoudi oyaw kachiel kod kadirisni mondo mi iyud kaka yamo nyalo kwadho mondo mi otiek kutegi. To bende kifuolo inyalo umo dhogi kod handkerchief kata tissue, kata ifuole okumbo ni kik ifuola kamano ma anga inyalo yudo kata inyalo keyo kute mag TB. Ne jogo picha mawa erokamano makende, ne director na Philip Ochieng, erokamano mathoth, ni producer na Pape Chokoth, erokamano mang'eny, to ne in jahera mar chenro ni med kete mana ka mondo mi wapuonjre kanyakla. An iluonga ni Ruth Otieno. Kik wiyi ni TB ina tiba, yes we can end TB. Oriti masani.